Wadhi nyime kowuok e mago motend gi mag jaoduno makadhi Anyino Nyakwara Mogi. Wero ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta otimo romo kod jombetre ma piny jambetre mar piny Amerika Meg Whitman kod mano ma piny Switzerland Valentine Zellweger e wach riwruok pinje Europe. Romo ni notelie kod Bernard Quintin ma en jata tije riwruok mar pinje Afrika. Giketo twak ewi duoko kwe piny mar Democratic Republic of Congo. Uhuru Kenyatta bende yudo lipot mar jolony kaluwore kod romo mar pinje Afrika ma ugwe. Owacho ni en gi geno ni kwe biro dok makare piny mar DRC kaluwore kod twak mosebed ka itimo ka jopinyno moringo lweny koro biro nyalo dok e pinygi mondo gidhi gidag gi kwe. Omedo ni kweth mar M23 osechako wuok e gwenge mane gimako kendo chiwo thuolo ne golo gik lweny kendo duoko kwe e pinyno. Nyakwara Mogi, kaunti ma Uasin Gishu